Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Haya mtazamaji, bado tunaendelea, tuko hapa na MC mwenyewe, MC of the event. Atatuambia labda jina lake, pale anatoka na venye anasikia ama venye anaonelea kulingana na event ya leo. Karibu sana. Asante sana. Kwa majina MC Pengele Wuna Ndemo. Niko Rodogo Nyambula Touch Model. Ogwang pielo ko miwangi wuod meresa Nyajuma. Babi jaluo timi achato na Kiswahili bwana. Ajaluo. Waningen wange MC Pengele morocha. Macha wuno tiato. Ini Wuna Ndemo. Anan Wuna Ndemo. Macha Pengele wuno tiato. Ama Pengele Omondi Pengele. Anan Pengele Wuna Ndemo ama Cliff Pengele. Kindigina penjura ni hawa tu Pengele ne hawa kuru in wuno tiato Wuna Ndemo. Oh Wuna Ndemo. Yes, Cliff. Macha wuno tiato Pengele wuno tiato. Okay. Yes. Machi lungo no Omondi Pengele. An Cliff Pengele. Oh. Yes. Omondi Pengele, Cliff Pengele. Ama Pengele wuno tiato Pengele Wuna Ndemo. Wuna Ndemo. Yes. Gigi gin gik mosebedo ka chando ji debed ni ati ne utiyo kanyakla kasto upogo nyenge ni kosere kako biro. No act Pengele kamoro achiel. Alafu then not you kamoro achiel, then demand obedo malo koro. Ido ka kebe moko dwaro wuono tiato. Koro iso wuono tiato ok onyari ngo gi brand achiel kamoro ka on ji ariyo. Koro ring gi mari amba ring gi mara. Koro embo ringo gi mare ni Pengele wuono tiato. Amba ringo gi mara ni MC Pengele Wuna Ndemo. Katimbo kago shows ma kuma ok kar joluo iluonga ni MC Pengele. Kan kama joluo ka sani timo Nyadhi Festival. Ma Pengele Wuna Ndemo nyaka Rodogo Nyambula Touch Model ogwang pielo ko miyangi wuod meresa Nyajuma. Achadho dholuo ka to ka dika Kiswahili si bido mayangu achadho wemben. Igini chien ka chendo waneno ka ji olaro nyaka welo chalo lo. Mikono juu body to un nyingi ni populare. Ana tiki moka nyalare industry. Ng'ato nigi show ne. To ng'ato nyaka bed unique gi show mogoyo. Koro kidwa laro gimoro gi ji kiane mana chako mago ok uniqueness. Uniqueness en ni show ni chal nade kod gigo onge iye. Show ni chal nade. Koro ananeno ka ji laro giga no ka nyalaro gigo. Na ji olari ngech mano gine maging'e ng'a en wuon gigo. But king'iyo gigo kata maber, gigo bo kana mek jok moko gigi gole gweng. Yuro kana ng'amo mane ni pod. Ineno kata ni ng'wenye kuoni ng'ato ng'wenye kuon to san go kumbafu. Ane mana kode Kisumu. Tabe ok na yude mara be na yude bas. Iro ndiek mama uso njugu. Mamba kawa wiro kode Nairobi jibo kawe be kode. Yes. Koro kinya wuok kendo ni ati ni mani en mara. Okanya laro gima kamano. Mano gima mara. Mamba na yudo kuom ng'ato ma upcoming wane pok ong'ere. Koro ka dhi kode ji ochako ng'eyo alafu ng'ato duogo kawe bo lar kode koro kinya laro gima kamago. But show gima kano nyalo laro en client. Ong'ane ka client na be mago pok onyalo laro nikech lure gi tich mitiyo. Ka tiji peko ma ng'ato onge rach en pap ji goya. Aneno ki chalo ga luji panoran debed ni jagweng koso ilando idusori ka en alwocho kwatna. Alwocho kinya bedo ot no mera gi sura gi dhok machalo dhok manyodho fulu kinya bedo ot no mera alwocho kwatna. Alwocho kwatna. Udwa chala lakini ok en watna. Okay. Samori jawo mabe. Ana Mabei County. Ugis. Dala gweng machiegni gi Steve Simple Boy. Yes, anaja Ugis Mabei County. Okay. Yes.
Events machalo kamage gin events ma kata MCs nitie madongo mang'eny ma bende ong'ere piny Luo ma bende ok oyudo chance mar bedo kaendi. En tindo mane mane gitiyo godo maine magikawi to giwe MCs ma bende koro nyalo luongore ni senior e piny Luo kaendi? Gima timre event aina ni ma ok event joluo kende. Event ni oriwo pokoriwo mana artist mag joluo, oriwo artist mopogore opogore. Oriwo ma contemporary artist, oriwo jo Benga, oriwo jo Kapuka, oriwo jo Nadia nika ok jaluo. Koro kriteria ma jogi otiyogo ne gidwa MC manya kata cross. Ok abiro da chacha dholuo stage. Awacho dholuo gimo 30%. No, manitemo wacho ni MCs bodong mang'eny ok gibere Kiswahili gi Kizungu. Jibere Kiswahili lakini identity margi industry ong'ere gi dholuo. Koro identity margi en dholuo. Koro identity mago gi piny. Koro identity momiyo kata cross. Identity mara an ng'enye. Ana kata cross ng'eny ne dholuo be ago mana 30%. But Shona is Kiswahili gi Sheng. Yes, 70%. Koro kane gi luonga, in fact ngano luonga en John Junior. Koni Adomondi Bigo show. Koro abi supporter celebrate 15 years Nyadhi Festival intie. Nyise ni antie baba. Ema biro kama na kayudo show. Koro ok en ni ng'ato ne Kenya ama ng'ato kali ama ng'ato jaluo Kiswahili. John Junior mone no mondo luonga bi akonye tich. Yes. Kapok itieko daka matin, ok ikonwa ni un kaka joma senior sani industry, ere kaka upango mondo mi bende gini ochore wadwa yud ka kopo ni chiemo riwuok e fail to in gi nyathi kata miweyo? An sani apart gi Safaricom base. Adhi manyo talent e gweng' te. Wadhi timo tour mar manyo talent. Content creators, obed MC, obed comedian, obed adwa na kele gite ka content gikete base as of giyudo loyalty maggi. Ko every month msani chamo gimoro. Mani legacy madwa weyo. Ni adonyo Safaricom chako gimoro gina chako awe artist ochieme kata kora beto ta direct to jomodong be chieme. Yes. Wagoero kamano ng'ini aneno kiluonge kae chendo but pod ang' wanyalo chako manyi kanyo be wachako das e dhogi. Sawa. Ero kamano nuone gi nyingi same. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN Luo Trending Nation. Ulmereza Nyajuma gwang' pielo komiyo wang'e jalembwa ongwamu. Gik mabeyo ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wanika mar miyo paro ni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparo ni kinde, kendo wandiko sigana. Ikola Mogajwang, eruru kamano gi an iluonga ni Charles Ochieng kata Kosoko Finest. Wan e Luo Trending Nation LTN. Ka ok inene ka to mano pok otimore. Kete mane LTN, subscribe channel marwa kasto follow Nash Pictures page kod LTN. Wan kod Omari Nash, Parody Cartel. Asanteni. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, jo ajawa.
jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende.